Koromogi en odhiambo magwenge mathoth e pacho ka endi gini pod onge kod teko mar stima kambi make teko mar stima yango ne gibedo kod ng'ukni e lai magi to kod chendo magi make stima mano miyo kuonde mathoth gi sani oganda onge kod stima. Wantiere kod weche motenore kod koth mapek mamedo chue to kod gino bende nyiso oganda mowuok e gwenge makadho nam chumbi gibed motang'. Kaachiel kod weche motimore od bura mamalo kotenore kod dwaro thicho ke kom jatend migawo mano mar pur Mithika Linturi. Kaachiel kod weche mag ohala mago matimore e pacho kaendi. Magi to kod mamoko mathoth nyakwara Mugajwang' magi e weche ma omiyo pek. Obro konye gi expenses mag iko, obro konye gi bills te mag hospital, obro konyo gi bills te mag postmortem, mago te wagolo oko. Piny owacho ochwe milome ne jopiny obed motang' gi koth mapek mapod igeno e jumani ka nyaka sani ji 188 osewito ngimagi e masira mag oula. An kaka chung kani okwacha gi long'na gi sachina ni kende madonge e Kenya ka jowadwa. Manam lolo jopiny mane alwora manam gi achiedh nade kod lal maduong' ka pi to pod medo sudo machiegni kodgi. NTSA omayo kembe moko 64 mag matatu lesen mag ting'o jowuoth bang' kembego rem chopo dwaro mar chike mag sekta mar wuoth. Lweny ma pacho ka koro dhi tagi jamadar Charles Kahariri ma owal kawuono gi jatend piny William Ruto. Nyakoro mogiro kamano kumiyo Ramogi TV mondo mi wami weche manyien e chendo maro imoro dhiambo ma kawuono parleo matudo pona ria deka uchiel no yoda chiel kachiel e YouTube, Facebook kachiel kod X mar Ramogi TV wago kod mbake weche mopogre mabendo wakeloni gi elak seche gi nyinga Uchengi Emmanuel jaloko marwa en Belinda Dhiambo bed kode chakruok nyaka gi ka wachako nyakoro Mugajwang' en ni mier mathoth kata gwenge mathoth e pacho ka ndio dhiambo ma kawuono gin mago ma bende ntiere kod mudho ma en kaluwore kod ng'ukni e chenro ma keyo teko mar stima e pacho kaendi ma bende koro yang kod kambi mar keyo teko stima mano Kenya Power. Kar sa 11:30 mar odhiambo ma kawuono gi yango ni e achiel kuom chenro magi mag lai magi ma keyo stima ong'ere ka grid magi nobedo kod ng'ukni e chenro ma keyo teko mar stima momiyo gwenge mathoth e pacho kaendi onge kod teko mar stima gi yango ni ne gimiwa thuolo ma seche ariyo mondo mine girang kendo ging'i ka gikolo ye mondo gimiwa duoko kata kamano gi sani pod ok wayudo duoko matiende ni moko kuom kuonde mathoth ma wabende kod teko stima nyaka gi sani gin mago maonge kod teko mar stima omiyo kineno ka stima onge mano en ng'ukni bende okwako chenro mar keyo teko mar stima kod kambi mar keyo teko stima mano Kenya Power. An giyo ni kinde mabiro ka gidhi nyime kod chenro magi gwenge manyalo bedo ni onge kod stima biro bedo kanyo kod teko mar stima. Ka odhi nyime okoro Mugajwang' koth mapek medo chue pacho kaendi kendo ma bende pod oyang ni e ndalo 4 mabiro nyaka tarik 6 dweni mar 5 koth pod medo chue e gwenge mopogre. Kinde ma koth chue nitiere midhiero mopogre mabedo e pacho kaendi mikelo kod ohula. Gwenge mopogre gin mago makoro ohula opong'o, mwandu oselal, ngima osewiti. Nitie gwenge moko bende gi sani medo neno midhiero mag koth mamedo chue. Kutenore kod mano nyakoro Mugajwang' migawo mar arita kwe ma iyo golo report. Wadwa ng'iyo ni report ma migawo mar arita ni gin ang'o mosetimore pacho kaendi nyaka koth mapek ne chak chue e gwenge mopogre. Wabiro chako gi kwan ma bende igono odiochieng' ma kawuono motenore kod jogo moseyudo midhiero kaluwore kod koth mapek machue. Kendo kind jogo report mogol kod migawo mar arita en ni ji mosetho mosewito ngimagi gin ji 188. E kwanno jogo mosehinyore kendo yudo hinyruok gin ji maromo 125. Magi moko kuom jogo bende oseyudo hinyruok mosethiedhi odok pacho to kod mago ma pod nitiere kuonde thieth mopogre. Jogo ma bende gi sani wacho ni olal kendo pod imanyo gin jogo ma bende ok nyal ng'e ndachgi kuma gintiere gin ji 90 ka miere ma oyudo midhiero gin mier ma romo 33,100 kod 100. Ka odhi nyime moko kuom nonro ma bende oseyang kanyo kod migawo mar arita en ni ji ma olose daro kuonde mane gidakie Kenya mangima kuonde mopogre ma olose pong'ie gin ji maromo 165
kod 100. Bende kwano ero ji duto ma bende koro osedo midhiero nyaka sani gin ji maromo 196 296. Joma osedo midhiero pacho kaendi kotenore kod oula ma bende okwako gwenge mopogore opogore to koth mapek machwe ga medo chwe gwenge mopogore opogore. Skunde ma bende nyaka sani osedo midhiero gin skunde maromo 1967 e gwenge go duto ma pi oula gin mago bende to chanadi osebedo kopong'ie kendo rocho chenro mopogore opogore. Kopotandre kod manya koro mga juang nitiere counties ma bende midhiero ma kama osejoko. Wantiere kod counties 47 pacho kaendi, kata kamano counties mosedo midhiero nyaka sani gin counties 28. Alwora ma Nam Lolwe wantiere kod county ma Kisumu, county ma Kisii, county ma Nyamira, county ma Migori, county ma Siaya, county ma Homa Bay. Ka county ma Homa Bay ung'eyo ni maduong' moseng'i en mano timore gwenge mag Sindo, county ma Kisumu, alwora ma Nam Lolwe kuonde mathoth pi osechako pong' ma Nam Lolwe kendo seo koduoko ne majodak. Wantiere kod hoho mar okak ma Rift Valley, masawa mar Kenya ma en Central, achiel kuom counties ma bende osebedo kod midhiero. Ugwe mar Kenya mano Upper Eastern, wantiere kod Imbo mar Kenya ma en Western, ka achiel kod county mano ma Nairobi e counties 28 mosedo midhiero. Ka wadhi nyime nitiere moko kuom counties ma bende awacho kanyo ni osebedo kod midhiero. Wantiere kod counties mago ma bende iwacho ni osedo midhiero e seche 24 mokadho. Parni koro machal ma kor lwasi itimo odiochieng' kodiochieng', kendo report dine migawo mar arita pile ka pile kotenore kod midhiero machal kamaendi. Ka koro e thuolo ma seche 24 mokadho, counties moyudo midhiero oting'o county ma Nairobi, county ma Kajiado bende nitie machiegni kod county ma Nairobi, ka achiel kod county ma Nakuru. Ahinya to wana bende waserango e gwenge mag Mai Mahiu ma bende pi ne opong' e yawo machon ma Kijabe mong'ere kaka Old Kijabe, kendo nosienyore kod lowo mojo ywero mier ma jeni odake ma bende okelo lal mar ngima mar oganda mathoth. Ka wadhi nyime kotenore kod counties ma midhiero e ndalo seche 24 mokadho, wantiere kod county ma Mandera ma bende achiel kuom counties mantiere nyandwat mar ho mar okakra nyandwat mano mar Kenya. Wantiere kod Homa Bay, ahinya to gwenge mag Sindo ma bende ngima oselalie kendo mwandu gin ma bende ne okethore kama oting'o nyathi mathin, jogo bende nowito ngimagi. Aeto wantiere kod county ma Murang'a ma bende achiel kuom county mosedo midhiero seche 24 mokadho. Ka wadhi nyime wang'iyo weche ma bende osebedo katimore e thuolo ma seche 24 mokadho. Wantiere kod jogo ma bende wacho ni sienyruok mar lo pong' kod pi bedo mayom yom, lo kier kata sienyore. Mano nenore ahinya gwenge mag Murang'a county ma bende nitiere masawa ma piny Kenya, ka achiel kod gwenge mag Nakuru. Mano manotimore Mai Mahiu ma bende wacho ni lo nosienyore, mano bende opong' kod pi kendo ywero mwan. Ma gwenge ma bende sienyruok mag lo osebetie kaluwore kod koth mapek mamedo chwe. Ka dhi nyime wantiere kod chal mar yewni. Juma mokadho toka midhiero nosetimore gwenge mag Mai Mahiu, migawo mar arita kwe ma iye nogolo chik mondo mi counties kokadho kuom kamati mag mopogore opogore mag arita kwe otim nonro e yawo duto ma pacho kaendi kendo chwal report ne migawo mar arita ka giyango mago manyalo kelo midhiero kata ma gineno kaka manyalo kelo midhiero e kinde ni ma koth medo chwe. Tok timo nonro machal kamano, yawo kwan gi mano non gin 192 miyacho ni gin mago ma medo pong' kendo nyalo kelo midhiero. Yawo gi opogore opogore counties opogore opogore pacho kaendi e county kata gwenge mag masawa ma piny Kenya gin yawo 60. Gwenge mag iwacho ni ugwe mano Eastern 39, ho mar okak 25 mano Rift Valley, gwenge ma kadho nam chumbi gin 22. Ka wadhi nyime moko kuom yawo ma bende wacho ni gesani medo pong' kendo nyalo kelo midhiero kinde mabiro kata osepong' kata mosechako puko pegi oko. Western mano Imbo ma piny Kenya wan kod yawo 21, gwenge mag Nairobi wantiere kod yawo 12, gwenge mag wacho ni nyandwat ma ugwe North Eastern wantiere kod abich, gwenge mag Nyanza wantiere kod yawo 4. Mawen kaluwore kod gigo ma wacho ni yawo ma wacho ni opogore opogore ma chako pong'. Wantiere kod counties ma koro gesane gin mago miyango ni dwaro kony mapiyo, kony e chenro mopogore opogore kaka kony mar chiemo, kony mag thieth, kony mag kuonde mag jot. Gin counties kaka county ma Nairobi, county ma Kirinyaga, county ma Homa Bay kod county ma Tana River, to kod counties mamoko mabiro ng'iyo mbele kanyo ma bende dwaro mondo mi gitimre nade giyud kony moa mapiyo piyo. Josamaria mang'won, piny owacho ka achiel kod riwruoge mamoko mopogore manyalo kelo kony ne counties gi. Nitie milome mo kauno nyakwaro mga juang kuwuok e migawo mochung' ne koro chal mar kor lwasi. Kendo kaluwore kod giyango ni koth mapek biro medo chwe. Kodhni chakre odiochieng' ma kawuono ma en tarik 2 nyaka tarik 6 dwe mar 5 higani. Matiende wacho ni e thuolo mar ndalo 4 mabiro koth biro medo chwe
kendo en koth mabobedo mapek. Alwora ma nam Lolwe wantiere kod kaunti ma Kisumu, Kisii, Nyamira, Migori, Siaya kod Homa Bay. Hoho mar Okak ma en Rift Valley bende nitiere gwenge mopogore opogore ma biro bedo kod koth mapek ma biro medo chwe. Kaunti ma bende wacho ni bedo kod koth oting'o masawa mar Kenya mano Central, ugwe mar Kenya mano Upper Eastern, aeto wantiere kod imbo mar Kenya mano en Western. Ka wadhi nyime e wach machal kamano mokore chal mar kor lwasi, nitiere counties ma bedo kod koth, Nyandarua ma bende nitiere nyandwat mar Kenya mano North Eastern bedo godo kaachiel kod county mano ma Nairobi. Ka wadhi nyime gin moko kuom kuonde ma wacho ni koth biro medo bedo mapek kendo bedo ka chwe e gwengego. Counties ma bedo gi yamo mapek, yamo machal kamaendi en mana bende dhi kwako counties mantiere alwora mar iwacho ni alwora mano mar nam mani kadwadh nam chumbi mano Indian Ocean. Kaluwore kod maendi gwenge mag Mombasa, Tana River, Kilifi, Lamu, Kwale, Taita Taveta kaachiel kod Garissa. Gino bende koro iwacho ni nitiere auka yamo mapek mantiere kod koth mong'ere kaka cyclone mong'e mosetisi ni Hidaya. Kaluwore kod nonro manotim chien kanyo kapok nochopo sa achiel mar odhiambo ne oyango ni kowuok e chula mag Komoro, mago Comoros, korieyo iwacho ni kadwadh nam chumbi iluongo ni coast mar Kenya, gidhi bedo kod yamo mapek motisi ni Hidaya cyclone. Miwacho ni borne kanopim to en mita 2. En ma oyango ni nyalo chopo sa asaya kadwadh nam chumbi e gwenge mag Mombasa, Tana River, Kilifi, Lamu, Kwale, Taita Taveta to kod Garissa kar sa 9 mar otieno ma kawuono kopime kod jogo bende osebedo kaluwe kuma noae. Kendo mano matimore e nam Ataro mano Indian Ocean. Koro kwa mondo oganda e gwengego obed moikore kata obed motang' nikech auka yamo ni mapek mabiro kod yamo kaachiel kod pi machalo koth biro bedo ka chopo e gwenge ma kadwadh nam chumbi otieno ma kawuono sa 9 kokadho nyaka okinyi mar okinyi makiny. Kama gima biro dhi nyime nyaka tarik mondi kanyo tarik 6 dwe mar 5 higa. Omiyo jogo mantiere gwenge ma kadwadh nam chumbi ikoyo mondo mi gibed motang' kendo akicha po ni gima kama biro chopo e gwenge okinyi makiny to gibed ka gintiere kod ng'eyo e chal mar gima chal kama. Tise gi nying mar cyclone Hidaya. Kwa dhi nyime nyaka mga jwang en ni apaka mapek en ma bende biro bedo kadwadh nam chumbi mano Indian Ocean kaka aseyanguno en ma bende aseyanguno biro timore sa asaya kochakore 9 mar otieno magigeno ni obiro chopo e gwenge machal kamano gi nying ma otisegono. Ka wadhi nyime nyaka mga jwang en kaluwore kod jopiny mondo mi obed motang', jogo mantiere nembe kod aoche medo pong', yewni medo pong'. Wacho ni kik iriemb nyamburko e oula, kik iwuoth e oula. Nitie jogo mapod wacho ni aneno koridre onge kod pek anyalo ng'ado. Kik itim kamano, kik ibuogi e bwo yiende, kik iwuoth e pap e sach koth. Lo nyalo senyore sa asaya, obed motang'. Kaachiel kod yamo mapek nyalo ketho udi kaachiel kod yiende mago kwayo bende koro mi jopiny gi sani mondo mi gibed motang' kaluwore kod gigo ma bende migawo mar koro chal ma kor lwasi osio. Omiyo nyakwaro mga jwang' kamoro mar intiere kiwinjo gweng' ma intiere mowuok kanyo bed motang' nikech kodh ni en madhi nyime kochakre kawuono nyaka tarik 6. En koth mamed mapek machwe moingo kako osebedo kochwe e kinde mokadho. Jogo mantiere kadwadh nam chumbi bed motang' nikech iwacho ni auka yamo mapek no motis ni cyclone momi nying ni Hidaya sa asaya kochopo otieno ma kawuono biro bedo kochopo e gwenge machal kamago counties mantiere e dho wacho ni nam Ataro mano Indian Ocean. Ka wadhi nyime nyakoro mga jong kowere gi mago en ni johala maloko ohandgi e dho wedhe kaka Dunga, Hippo Point e kin mamoko. E sub county ma Kisumu Central kwano lal kaluwore kod pong' mar nam Lolwe makoro miyo ohandgi onimo e pi. Jafwambo mar Millicent Adhiambo ne oloso kodgi kendo miyo lipot e yo machal kama. Kama e kaka ng'ok mar nam Lolwe oyo ka kuonde loko e dho wedhe kaka Dunga kod Hippo Point chalo e boma ma Kisumu. Joalago yango ni koro giuso kod luoro ni mar pi opongo kuondegi mag loko gino makoro chunogi mondo mi gigero inga manyalo resogi e lwet ng'ok mar nam Lolwe. Sebedo gi lweny mager mar pi makoro mugudhiambo to kayamo loko koa yo Mabei to gi area mar Siaya County ne kaendi to pi olre nyaka donjonwa nyaka otel makoro onge ta kaka watim. Wakwamo gi welo be koro kobiro to doka ni gineno kama wan kama so pathetic. Waolo giminana chung'eni kanyocha en nam en pi to gisani koro waolo maram
to mago gin mana pesa. Biashara bodok chien. Onego beno waole mwachop kocha to kwenyal nikech en pesa mang'eny. Koro watema ni ka mwatemo matisni nyalo miyo wendwa ridore ka biro chiemo nikech pi opong'. Sani oketno mano inga moro kae matin ma welo nyalo kalo go, to ka pi osedonjo ka to welo go be ok nyal donjo ka nikech pi donjo nyaka ei ot ka. Giyango ni dang'ni mar paro makogi motelo ne yepo mar skunde juma manyien. Ohala bende odok piny nikech kar uso to gidak e wi kokgi mar konyo mwandugi kod tijegi e lwet pi. Joma go ohala ginere kedunga ka nigi paro mang'eny ma gineno mana ni gibiro loro, to wambe como wadhi kose loro onge, wan gi nyithindo madhi sikul, wan gi kon gi koni ma kaka ji konyre mana wan wayude gi ka. Ohala dok piny kabisa nikech kaka pi medo pong'o nam, koro ng'ama nyalo biro ka onge ne wach ji oluoro pi, ok gidwa chopo koni. Koro samoro iyudo ka abiro to adok nono makata gima wauso be onge. Wabiro tich gokinyi, onge pesa miwuok godo, in kaka idonjo kinyi no inena nena, customer no be chungi chien kucho. Koro sani be wachiegni gi nyithindo dok skul, jopuonje bori to wai skul kuchocho dwaro pesa. Kaka dang' watim gi nyithindo be onge. Kwayo gi ne sirikal en mondo chwalnegi kony mochwere mapiyo kapok pi omayogi yor yuto margi, ka bende nyaka sani gisewito jolimbe kaachiel kod jonyiewo mabiro miyo giga ohala kaluwore ni gilaro pap mar uso kod nam. Pigni odonjo gi kute, odonjo koilo ji, to odonjonwa nyaka iye ka. Koro wasebedo kod tabu makata pesa onge kaka wanyalo yudo. Koro gima chandwa kabisa, wakwayo kendo kod ng'uono ni jo kaunti mondo konywa kata mana gi bude ma wanyalo miyo kata welo to yoronwa go pi. Koro wakwayo mana serikal kata MP Mr. Honorable Joshua Oron mondo wuog oko okonywa dunga ka. Wawinjo matek, wan matek, wadak matek, wadak marach. Kapo ni nigi nyalo gero nwa kata gimoro ma at least gi raise godo level mar pi kik jukwa to nyalo konyowa. Mabiro e kinde ma midhiero mar oula bende ogoyo limtidi e gwenge mopogore pachoka kaluwore kod koth mapek ma pod dhi nyime kod chwe pachoka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Johala maloko andigi dhoedhe ma Dunga, Hippo Point, kinwa moko e sub-county ma Kisumu Central, okwano lal kaluwore kod pong' mar nam lule makoro miyo handgi mano ma onimo e pi, ka bende mano lipot mosemiyo kanyo kod Millicent Adhiambo dhi nyime kod lipot machielo cheno mapile koro chako duoge wang'e boma Masindo bang' masira mar olo mapek man momore boma no ma oywe mwandu mathoth moweyo lal maduong' kod tho mag jang'wen. Jafwambo marwa Ali Abich nigi ler ma wachno. Jodak kod jogo matimo ohala e boma Masindo osebedo gi pek achiel kod buok maduong' mane okel kaluwore kod masira mar pi mabobni mane omonjogi bang' ka koth mapek mane ochwe gi oula wuok e gode mag Wasi kendo kelo tho mag ji 4 ka mwandu mathoth bende ne okethore. Mani yo maito boga kabisa ka nwango kama iti osebedo e dala ka weni no siki to karen mana dhano motho omiyo nyo bogo wasaidi an kaka chung kane okwacha gi long na gi sati na ni kende madonge e Kenya ka jowadwa konya uru sirikal an marach aonge kata chiemo odumba gunde 5 odhi tegi pi. Ute mathoth mag ohala kod mago ma ji odak e boma ne olokore chuodho ka oula bende noywero ute moko nyaka nam Lolwe kendo kelo lal maduong'. Gisani chenro mapile koro chako duogo e wang'e boma ni Masindo, johala chako yaro mwandugi ma bende thothgi ne oula oywero ka ohala mar omena ma osechung' nyaka ne masira no timre bende koro chako duogo mos. Jodak Masindo pod paro kaka oula ne omonjogi, oula mane owuok e gode mag Gwasi kendo poyogi e boma no. Hakuwa kunanyesha by the way usiku. Alafu nikasikia watu wakisema eti River Day imejaa. Ni mvua ilikuwa imenyesha na huko juu hivyo, then maji inateremka. Ikaanza kujaa hizi sides, alafu ikabomoa manyumba, ikibeba vitu. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane ochopo mar chuo wang'e masira ma pi ne okelo ne jodak Masindo ne okone sirikand kaunti biro chung' kod familia go eko mane yudo lal e kinde masira no. Timo mos ahinya ne jowa ma Josindo wachopo ka mondo wakel mos maru kendo wachopo gi lwetwa nono, wachopo gi kony mar chiemo, kony mar omenda, wakonyo families manye joge gi otho, wabro
gedo ne jaduong' mane ode omukore to nyithinde adeko tho. Wabro konye gi expenses mag iko, wabro konye gi bills te mag hospital, wabro konyo gi bills te mag postmortem, mago te wagolo oko. Wabro ng'iyo families ma Isindo kae be oyudo thagruok maduong', be wabro ng'iyo kaka wanyalo konyo gi on a more long term. To kokamano to kawuono to ne wabiro waromo gi ji kama makala 2,000 wago kodgi mbaka kendo wamiyo gi support ma chiemo. Gavana Wanga ni okone sirikal mamalo mondo bende okete maino margi e konyo jogo masani kuro piyo ula oseinyo e county ni mana kaka itimo e counties mamoko. We would like to see that kind of attention here in Homa Bay, here in Sindo, here in Suba South, because we have lost human beings. We have lost livelihoods in a massive way. So if we could see that kind of attention here, as a county government, we can only do so much. If we can see the national attention that other parts of the country are getting also here, we will appreciate that attention, because the people of Sindo are also Kenyans. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jomano tonye masira marola mapek maimayu koro wacho ni nose migi sieme masira mana nyalo joko gi kaluwore kod yaw makinde ka kinde mabende ne pong mar Ol Kijabe mana seche machuok motelo masira no. Jodak lero ni kanise alworano nogoyo milome mondo gidar, kata kamano thothgi ne ok odewo wach makamano kaluwore ni ne giparo ni utegi nitie mabor kod yawno. Simfro Sokinda ni kod ler. Koluwo kanisa, familia mamai mayu ulero ni nonyisgi ni pi mar yaw mar Ol Kijabe kidek pong kendo mole miere. Kata kamano thothgi noneno ni mieche gi bor gi yawno kendo ne ok gidewo mar dar. Seche machuok kende tok siem makamano, yawno nopodho kendo ywero ute kod oganda tara e igi. Jamni kod mwandu e masira ma jopiny paro mana kaka lek. E thieth ma Naivasha sub-county, joma notony lero kaka ula mapekno nogo gi nyang'eng kendo nego wedegi e thuolo mar seche manok kende. Peter Waweru en achiel kuom joma notony e masirano, kata kamano owito minode kod nyithinde 2 ka en Tom noyudo adhola e tiende kod hinyruok e kore tok ywere kod pi kilomita madirom 2 kowuok e ode. Kung'oa mguu ilikuwa imevunjika ya kusoto na johero huku inauma kuuma. Sasa watoto wakati ni wafunika na bibi alikuwa kwa table room. Mimi nikakimbia ni chumba ya watoto. Juu nisikie wanapiga mayoi. Kuingia huko hata hatukufanya hata. Tukasikia tumeabikiwa. Na wamenyamaza. Tumekimbia sasa. Tukafinywa hapa nilifinywa hapo. Tukafinyisana na chini. Kutoka hapo sijui yenye ilienda. Mimi jiona tu na huko. Sasa jana ndio nisikia hakufanikiwa. Waweru wacho ni chieng' Jumapile kanisni manie gweng'no nolando ne jokristos mage wi masira makidek muoch e kaluwore kod pong mar yawno. Ni kanisa ilikuwa imetangaza. Watu walikuwa wametangazia kanisa. Sasa pali ilipitia hiyo maji. Hata mtu angedhani imeweza pitia huko. Haijawahi pitia huko. Juu haikupitia hata rowe. Ilipata divert. Ikaspedi pande ingine. E ward mar mine, Mary Mudhoni manowito wedege 8 ni kod lit koparo kaka masira no notimore chieng' wuok tich gotieno. Mary lero ni en kachiel kod wedene moko 15 noromo kamoting'o nyaka nyithindo matindo e od watgi moro mar mondo mine gichok omenda ni wuodgi manitiere rumanda kaluwore kod ketho mar goyo ng'ato. Nilikuwa na watoto 3 kwa kitanda, yani nyumba mzima tulikuwa watu 10. Sasa wakaniambia, "Mama, ninasikia sauti kwa mbali." Wakaniambia maji imekuja. Mimi nilichukua mtoto mmoja, alafu sasa ile ukuta ikanikuta nyumba 3 na nyumba ya kuku na choo ikatukuta. Hapo nikatupa fahamu. Kasikia mtoto ananiambia, "Mama, nishikilie." Na mkubwa ameokolewa. Na msichana mwingine na bibi ya kijana. Lakini watoto wengine wameenda.
John Kinuthia yango ni kata obedo ni nowinjo kilando ni masirano ne nyalo timore, ne ok odewo kowacho ni onge apisa mar sirikal manosiro wachno. Walikuwa wanafaa waitane mkutano na waandae watu, waambie ajitayarishe ama ajitaharize kwa hiyo nini, kwa sababu kuna endemu itakuja. Hawakufanya hilo jambo, hawakuelezea kila mtu mmoja, hata mtu mmoja. Mwenye tu niliona akielezea watu ni MCA Boniface, anaitwa Karanja Maria. Gisani apisas ma KDF kod rowere mag NYS dhi nyime kod manyo oganda e chuodho kar masirano, ka nyaka sani ringre mamoko ariyo oseyudi kamoting'o nyaka wich. Sirikal oyango ni kwan jomotho sani osechopo 52. Simfruz Okinda, Ramogi TV. Kawere gi weche mag oula, General Charles Muriu Kariri kore jatend jolweny manyien ma Kenya. Kaluwore kod lendo mogol kod jatend piny Kenya William Ruto, Kariri manyocha ni lemo mar Lieutenant General koro choro nyaka lemo mar Jamada. General Kariri koro kawo ayanga lemo mane dong' nono bang' tho mane en jatend jolweny Francis Ogola e masira mar ndege. Jafo marwa George Bati miwalera. Kariri ne oriwore kod jolweny mag pi mapacho tarik 3 dwe mar 4 1987 kendo kete lemo mar second lieutenant tarik 15 dwe mar 4 1988. Bang' donjo e lweny, General Kariri noyudo tiegruok mopogore opogore ma opayo ne yo makoro kete lemo ma obedo e sani mar jatend jolweny mapacho ka. Tiegruok manoyudo ting'o mar weche mag lweny mag nam e piny Ingereza, tiegruok mag weche mag kwang' maboyo e nam manoyudo India, kaachiel kod mar tayo weche mag lweny mag nam Midland Naval Command e piny mar Amerika. Kariri bende noyudo tiegruok mar tayo chenro mag arita e yo moyiedhi, tiegruok manoyudo e kar tiegruok mar jolweny mag nam mar piny Amerika e kind tiegruok mamoko. Kariri osebedo e lemo mag tayo meli madongo mag jolweny moting'o meli motisni Mamba, Madaraka kod Umoja, kendo bedo komanda mar jolweny mag pi Mamanda. Bende ne omedo yudo gwelo mamoko mar bedo komanda mag meli mag jolweny mag Kenya, ma dho ngere dendo ni Squadron Commander, kendo bang'e komanda mar jolweny mag pi mapachoka. Sulwe mar Kariri norieny e kinde apedha mar kedo kod jonjore mag Al-Shabab manotisi ni Operation Linda Nchi kod Operation Sledgehammer, kama ne obedo komanda e lweny manitayo kokale na Mataro ma Indian Ocean magikone ne okonyo riembo Al-Shabab e boma ma Kismayo e piny mar Somalia. Bende ne obedo wang' Kenya e kedo kod achudhe mag nam manotimo newa e dho wedhe ma Somalia, kendo jakanyo mar duol mang'iyo tong' mar piny Kenya. Motelo ne welo mar kaka jamadar mar jolweny, Kariri nyocha ne omako lemo mar bedo jalup jatend jolweny, kendo bang' tho Francis Ogola ne obedo jatend jolweny ma Kojolo, eka bang'e to koro oyiere kaka jamadar mar jolweny. E kinde lendono, jatend piny Kenya William Ruto oyiero Lieutenant John Omenda kaka jalup jatend jolweny. Motelo ne yiero mare, Omenda nyocha ne omako lemo mar Major General kendo komanda mag jolweny mag kor lwasi. E kindeno, jatend piny William Ruto bende oyiero Major General Fatuma Gaiti Ahmed kaka komanda mar jolweny mag kor lwasi kata Kenya Air Force, kendo bedo miyo mokwongo momako lemono e piny Kenya. Fatuma manoriwore kod jolweny e higa mar 1983 ne oter e bad jolweny mag kor lwasi e higa mar 1999. En kod tiegruok manoyudo e kar tiegruok mar jolweny ma National Defence College mane kotudruok kod weche mag chenro maoko e mbalariany ma Nairobi. E higa mar 2000, Fatuma bende noyudo tiegruok e Defence Staff College, kendo en kod diploma e weche mag tayo chenro. Bende en ema obedo miyo mokwongo bedo e lemo mar Major General bang' mede lemo kuwuok Brigadier kendo bedo jatend tayo chenro mag jolweny. Major General Paul Oduor Otieno oyier kaka komanda mar jolweny mag pi kata Kenya Navy. Apisa mamoko mag jolweny mochwal e lemo mamalo oting'o Major General Thomas Njoroge Ng'ang'a, makoro en jalup Vice Chancellor e weche mag omenda e mbalariany mar jolweny. Brigadier Peter Githinji ochor nyaka e lemo mar Major General e kar tiegruok mar jolweny. Brigadier Jatani Gula obedo Major General e duol mar kar ring'o ma pacho ka Kenya Meat Commission. Brigadier John Okumu ochor e lemo mar Major General mar kembe mag loso chiemo ne jolweny, ka Brigadier Samuel Kipkorir koro dhi bedo jalup komanda mar jolweny mag kor lwasi. George Bati, Ramogi TV. Jod bura kawuono podho chenro mar dhi nyime gi twak mathicho ka PC
Jatend migao mapur Mithika Linturi bang' jod bura maromo 149 goyo ombulu mar chungo komiti mabiro timo nonro matut ewi mbolea mabandia manous ne jopur. Lidio Keyo lero na twak mane jod bura obedo godo kawuono kama od bura oyiere jokanyo 11 mag komiti mabiro tayo chenro mar timo nonro kendo kelo duoko e od bura bang' ndalo 10. Will you take your seats, members? En twak manoyware kuom thuolo malach. Twak manokeli od bura gi jod bura mabumula Nelson Jack Wamboka mane dwaro mondo mi thich ok e apis jatend migao mar pur Mithika Linturi. How long do you want the members of the public to suffer so that as a house we act? Mithika is a minister. They went and imported sugar that was contaminated, that was not good, that was not fit for human consumption. It went to the people. Cancer cases are now very high. There is a close relationship between cancer and contaminated sugar, edible oil. For when are we going to stand for our people? Wamboka wacho ni Linturi oserem tayo apise kaluwore gi chike mapachuka kuom rem kao pach jokanyo e apise kaluwore gi chike mag ng'iyo mwandu. Miyo NCPB thuolo mar chwalo mbolea mabandia ne oganda jokenya kod rocho ratich oganda jokenya mar yudo mwandu mopuodhi kendo maler. Bende oseo Linturi kuom temo chuno kambi mar Kel Chemicals mondo mi oting' osigo mar keyo mbolea mabandia gi thuon. Gino makoro kelo chich ni nitiere gimoro ma pod opandore mapok ong'e. You may think you are watching a movie. That a whole cabinet secretary can storm the premises of a private company, that is Kel's Chemicals Limited, and direct, in fact, attempt to frog march the management of the company to go and participate in a press conference at the premises of NCPB and take responsibility. We were voted by farmers who cannot even afford a meal, honorable members. The president has to remove this cabinet secretary from office. We are speaking to him. We are telling him this is one of your incompetent cabinet secretaries. Please hear us. Listen to us. Is it in order for the member of parliament, for the nominated member of parliament to claim that he had already made up his mind from the time the cabinet secretaries were nominated or appointed that they were incompetent? You are elected by your people to come and speak for them. It is you who can speak to Mithika Linturi. It is you who can speak to William Ruto, who appointed Mithika Linturi. And when these cabinet secretaries were appointed, Mr. Speaker, I remember saying that this is going to go in the records of history as the most incompetent cabinet. Kata kamano, moko kuom jod bura no siro Mithika Linturi kagiwacho ni oganda orit nonro mondi eka ng'ad bura makare ni Linturi kabende giseo Wamboka kuom nywando ketho mamoko mag Linturi manie doho e bura no. Allow the committee to bring a proper report on what happened. Because, Mr. Speaker, we have crooks as businessmen. And I would beg you this early to withdraw this motion to save yourself from the embarrassment, Honorable Jack Wamboka. If this House proceeds with the motion as it is, we have the possibility, there is a likelihood of making a premature decision. What we are being told is just but the tip of the iceberg. When the full extent of this fertilizer scandal is exposed, you will be shocked. Jatend kweth mano ke od bura Opiyo Wandayi chich ni nitiere gik mathoth ma jo Kenya ok ong'eyo e wachni komaro nitiere teko moko mathoth manie e wachni teko moheo kata mar Linturi owuon. NCPB rushes to pay for this fertilizer. It basically tells you that somebody powerful was pulling the strings behind the scenes. Mr. Speaker, this one should be the day that Kenyans will know that this House understands its powers and can use its powers for the fact for which we were put here. Od bura no pudho paro mar nono Linturi kagidwaro gole apisi. Jod bura 149 nogoyo ombulu mar siro parono. 36 kuomgi kata kamano nogoyo ombulu ma pingo paro makamano. Ka jod bura 3 to nodagi goyo ombulu. Bang' pudho paro makamano, od bura no yiero Naomi Wako, Samuel Chepkonga, George Murugara, Jane Maina, Kasim Tandaza, Malulu Injendi duto mag Kenya Kwanza. Kajo kanyo mag komiti no ma jo Azimio oting'o TJ Kajwang', Robert Mbui,
Yusuf Farah kod Catherine Omanyo. Recho Nyamai mar Jubilee bende nie komiti no. Komiti makamano igeno ni koro biro kelo duoko mag nonro no bang' dala par kama jod bura biro goyo ombulu. Ka jod bura 176 osiro paro makamano to ibiro thich oko jatend migawo mar pur Mithika Linturi apisi kalore gi chike mapachuka. Lydia Okiu, Ramogi TV, Nairobi. Apisa sadek mag dero ma Kenya mano NCPB ochwale dogi ketho ma chano chenro mag wuono jopur kendo miyo jopur ng'iewo bonde mabandia. Jadek go kamotigo Joseph Kimote ma jata tije mar NCPB, John Matiri ma en meneja maduong' ma ta ohala gi ng'iewo kanyakla kod John Ngetich ma jagoro ma bodno kwedo ketho mosomnegi kendo doyo gi thulo gi rambun ma silings milion 1 moro kamoro nyocho mak gi tich ariyo jumani ewi mibadhi ma mbolea. That accused 2, 3 and 4 to deposit their travel documents and or passports with the court within 7 days from the date of this ruling. Number 2, that accused 2, 3 and 4 shall inform the court and or seek the permission of the court whenever they wish and or intend to travel out of the jurisdiction of the court and out of the borders of this country. Kwaro mogero kamano komere bedo kodwa e chenro mar oimore gi kanyo ka oyo mokwongo kata kamano kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar oimore. Kila mtoto ana ndoto ya mustakabali mzuri, lakini je, ulijua kuwa zaidi ya watoto 130,000 wenye vipaji na uhitaji wanakosa fursa ya elimu ya sekondari nchini Kenya? Baraza la Makanisa la Kenya, NCCK na Saidika wameungana kwa jitihada za kubadilisha hali hii. Ungana nasi kusaidia watoto hawa kupitia elimu ya sekondari kwa kuchangia tu shilingi 1 senti 50 kila siku kutoka kwenye muda wako wa maongezi kwa kutuma ujumbe wa maandishi wenye elimu kwa 29888. Mchango wako mdogo unaweza kuwa na athari kubwa. Pamoja tuwape watoto nafasi ya elimu. Tuma elimu kwa 29888 sasa. Imewezeshwa na NCCK na Saidika. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Teacher Beach, kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kati yako na Ramogi Radio kama bende Stimariwa Record P. Yawanja wauntie kikubedo mabori ya Ramogi nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco. Romani Ninja the Entertainer wajon maintain your position. Idi udakanyoki ka fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech.
but inoka jomoko nobiro kod tuke moko ma ken popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teachability. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesa yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Erokamano nyakwara mogi kumedo ketira mogi TV dhi weche moting'ore kod ng'anyo mar lakteche ma pod en kudho adhola dogolo chik ne riwruok mar lakteche mondo chope winjruok mar dok e tich kendo chwalo winjruok ma kamano kochopo chieng' wuok tich manyien maonge leo. Jal buche mar doho ma jotich Brian Ongaya bende ogolo chik ni wach ndiko e tich lakteche mag interns oket oko mar twak nyaka doho mar tiek winjo bura malose wi wachno. Magi timore kinde mar riwruok mar governors kod lakteche bende oyie mar dok e twak chieng' tich ariyo juma manyien bang' od bura tegogi. Chris Owino nigi ler. E okenge mar tieko ng'anyo mag lakteche ma osenyono ndalo 50, doho mochung'ne weche mag jotich ogolo chik mondo riwruok mar lakteche, migawo mar thieth kaachiel kod riwruok mar governors mondo chwal winjruok mar dok e tich kochopo chieng' wuok tich juma manyien. Jayal buche Bayram Ongaya bende ogolo chik ni wach mandiko e tich lakteche mag interns oket tenge nyaka doho ma Eldoret ma winjo bura makamano tiek winjo burano. When I listen to the clinical officers union and their issues stem more of your absence from engaging. Magine timore kinde ma komiti mar od bura mamalo kaachiel gi Senate bende ne tayo bura mar thek e kind lakteche, riwruok mar governors kaachiel gi migawo mar thieth. You are saying this is not interns are about national government, but let's look at it. Where are most interns working? County government. Postgraduate registrars, we are saying that is the issue of national government. Where are they work? Where are they? Who is paying them? Who is paying the postgraduate doctors? And where are they working? So you are paying people who are not working for you. In our demand of strike notice was that interns be posted as per the collective bargaining agreement. We did not know that there was any nefarious plan to actually reduce the wages as agreed in the CBA. Unless the KMPDU is telling us they need us to employ doctors before they go back to work, if the counties have already agreed to employ more doctors as they have requested, exactly what kind of action do they want? Do they want us to employ doctors before they go back to work? Banka ochung' motegno kuom seche auchiel, riwruok mar lakteche kaachiel kod riwruok mar governors ochopo e winjruok mar dok e mesa mar twak chieng' tich ariyo juma manyien mar chopo e winjruok mar chungo ng'anyo. We've given our commitment on the issue of engagement with KUKO, which is Tuesday morning at 10 a.m. KUKO, and then KMPDU at 2 p.m. KPMDU at 2 at COG Delta House. We have agreed that KMPDU and the team gets back to the Whole of Nation Approach Committee, the committee that discussed and agreed on some matters to discuss the remaining outstanding issues. Jo od bura okwayo lakteche mondo dog e tich mar konyo jopiny e kinde madwaro magi mamoko to ibiro winjo kod aput moyiedhi. Apart from whatever, we have mothers who are giving birth, wanakufa, watoto wanakufa, and all the others. Seriously, let us. I think I even feel that the issues are very, ni kidogo sana zile zitaweza kuwa, kuwa resolved. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Kaudhi County Masaya jopuonj skunde sekondar madundo JSS County Masaya bogoro choweche somo juma manyien kinde ma skunde dhi yawo poni dwach gi okochopi mandiko jopuonj ma interns e yo mongirore. Kotelne kod jagoro margi Andrew Mondi Ochanyo giwacho ni ok gibi chopo e tich kaluwore ni duol mochung' ndiko jopuonj TSC remlo chik do mandiko jopuonje ma interns. Gibedo ni kaluwore kod chike ma pacho ka gibiro dhi e ng'anyo nyaka duol ma TSC chop dwachgi kendo luoro chik ng'eto mar do. Ne osir gi lwedo kod jokanyo mag duol ma Kupet e County Masiaya. Jopuonj te Masaya ka kod ma Kenya te wawacho ni onge dhi skul kendo jonyuol obed gi nyithindo e udi nyaka chieng' moro achiel jo TSC obiro ne ni giyie bet kodwa piny mwawinjre to winjruok bobedo mano gimoro achiel ni ndikowa kendo wabedo compensated gichulowa. Wadwoko erokamano ni doho mang'iyo ratich jotich kuom keto ayanga tarik 17 dwe mar adek ni ndiko ma ondika kod nyithiwa gi JSS en tok chik. Ni ng'at monego ndike contract e kote kata yoro rak en ng'atno motim ni training to ng'amo train eno ema tere intern mondo ng'iye ka bende gima nopuonji osewinjo. To bang'e no jogi koro imiyo ng'ama ndikogi ma en duol miluongo ni TSC ma TSC ok osebedo katimo kamano. Koro wan wakwayo TSC, in fact ok bende wakwaye, wa direct ni mondo o implement the court ruling mano wacho ni jogi osebed kitiyogo yo mok kare. Koro chulgi kuom higni 2 ma gisetiyo tich man nono. TSC mondo obed ng'ano man kod chuny mar dhano mang'iyo ni jogi chandore kata gitiyo negi kamano mondo ondikgi e yo ma permanent mondo nyithiwa oyud pesa manyalo konyogi gi family maggi. Ka wadhi nyime nyakwara mga jwang en weche motenore kod sigana mokalo ndich ang'wen kata tich ang'wen Mikel ni kod thuon ka ji dhi thuon ka ji duogo Walter Nyambaga e chenro mar gin kanye. Kawuono jafam marwa miyo sigana mar anyuola mosenindo jaduong' Akech Chieng' to kod familia mare. En ang'o ma diher ng'eyo e wi Akech Chieng'? Walter Nyambaga lero. Elisha Akech Chieng'. Uhuru Kenyatta, Honolulu TV, Raila Wanma TV ni wayago, Aya TV Aya TV TV awaro Uhuru. En jal mane ni kod teku mar loso kendo ka omako chudi to pap woka winje mondo wayud sigana malong'o. Wanie wuoth nyaka Kanyamwa e kar chung' od bura Mandhiwa. Wadonjo kendo min ode miyo warwak kapok mbako chakore. E higa mar 1939 tarik 12 e dwe mar 10 Akech Chieng' nonyuol kendo chako sombe. Ochako gi Langi kaeto odhi otieko gi Mori. Min ode konowa kwan mag nyiekene. Anyaro Yoma Kukiri modak Thurka, an jaode mar adek. Dhako maduong' ne nyar Karachuonyo Kanyaluo, mar 2 ne nyar Kanyada, koro an mar 3, mar 4 ne nyar Sindo, mar 5 ne nyia Pondo kawo nyir 2, koro en gi mon 6. Anyar Didi Musnyogweno a Kakisengre Sindo, kamoro ni Kalutheran kata Rukongo. Koro kana biro ka odichieng' mamara an nayudra gi jaduong' Nairobi. Era ne chalo kodu nade kaka monde mantiere ka endi samoro obiro gi mit bilie moro kowuok ka siasa? Mit bilie ni kobiro godo to keto od Mikayi Mama Roda, koseketo to luongowa wate to wabedo piny to konwa ni nyawo Yoma pogi, mano ng'ama yiero pog chiemo ni, koro waketo koro ng'ato ka ng'ato kawo mare. Elizabeth leronwa kit Akech Chieng' kod nyithinde katodoko nini en jasiasa kamano. Siasa mare gi sikul jaduong' ne kech kendo dwa ni nyithinde gi odhi skul. Mane nyithinde gi nok nyal bedo piny kachako gi wuoyi maduong' Sablon Tambi manosenindo nodhi skul mosomo Kanyawanga. Mar 2 Tom osomo Homa Bay.
Mar adek owigo bende osomo ka ngeso. Babu wan ne ng'ama jahera kendo kaka nogo siasa dho ni wato wayudo ka koro oseduoke active politics ji ne manyo mana rieko kuome. Warango kaka Kechieng nodonje siasa. An aneno jaduong' koloyo kobedo kansela. Ne piny lich mane mon donje rangach ka moko lonyera alonya ka giting'o kepini kod odheru to ng'wech nok bi dala ka mokwongo. Ng'wech ne kwongo ringo ka dhi Langi primary school ka gidhi Omogoda Java ka gibiro. E seche gogo jaduong' ne pok ochopo ka. En ne pod ndalo mane en jatelo nokwan kura Ndhiwa. Ne kwano kura Homa Bay. Ka nodonjo ka saa 4 to nokwongo rawe hekalu Langi Central kucho. Ema kae to bang'e noduogo chako mare mabathe kaeni. Koro nokwongo dhi ogone Nyasaye erokamano. Kuku biro kogweyo ni Jowi donge ng'ong'o goyi piny. Toke no to ng'ama ogo piny ne mineno ka gichiemo godo. Wabende ne wa feel protected. Nikech king'e ni un gi ng'ama simba mabe rado gi ji e pap kanyo mang' nyaggi baeto ok onyage. To ung'eyo ni kata ka un e dala to un jomotegno kendo bende ne ok ochayo ji. Wayudo ni ndalogo piny koro noseloko ma ji noseduoge ODM ka nosechako ODM 2007. Nodonje ODM mobedo a staunch member of ODM motiyo ne ODM matek kabisa. Wayudo picha mare kaka jakanu Mundiek e kinde no. Konyuola ma wang' neno ayudo ka jaduong' en jakanu ma KANU asili kendo ne gin gi President Moi. By that time jaduong' Elisa Kechieng ma en wuonwa ne konyore gi Esakea Oyugi Ogango ma en former PS to kendo ne en osiep Jerry ma ne en kansela to ne en osiep Owigo Lang mano bedo mijumbe manyatike. KANU noyiere kaka one of the disciplinary committee magitiyo gi Okike Amayo ka en strong supporter mar Daniel Arap Moi. Wachore ni Kechieng ne ni kod teko e komiti machiwo kum ne jogo modhi ataro kod dwaro mar chama. Kendo e kinde moro ne odunyo lochne kum jakanu moro ni Profesa Ouma Muga. The first thing manotimo chieng' manohinye ng'ato makata abe nodonjo na en chieng' mano discipline Profesa Ouma Muga. Kane gibedo gi rally Rodi. Kanye mane giyale Ouma Muga noriembe sirikal manodhi nyaka Uganda. To gima kendo fani ni chieng' ma ike Ouma Muga chieng' no be majaduong' othoe. To Ouma Muga ne gima notimore ni nokoketho osiepe kindgi. Ne giduog giherore nikech en bende ema nogamo ne Ouma Muga nyar kanyamwa. Matiende ne Ouma Muga ne ore. Ko ne giherore en ni kane girado e paw siasa. Ting'e ni paw siasa ng'ato ka ng'ato dwaro obed matek. Wachore no jaloso kod oteku kendo wechene ne mulo chuny oganda. En gi uma malach, yani en ng'ama kata kawuoyo ne en gi weche mag rieko machiwo puonj. To kendo yo manowacho gigo iyudo ka nitiere kaka gimako oganda. Akech wachore ni ne kech kod jotelo mag libamba mane temo lwandho migingo. Duong' kanowinjo ni dwa kawo migingo nosiko lando kendo luongo ji ni biuru oseiko yedhi 10 kata 100 koro wako ji mondo ji oidhi mondo gidhi gikaw migingo. Kendo notimo mano Homa Bay kanyo odichieng' kodichieng' mondo ji obi. Koro ji ne dhi kanyo to ng'iye kaka owuoyo gi kaka otimo. Nyaka jatelo ma Tanzania openjo ni to ng'at miluongo na Kech ni en ng'ama nade. To nodwoke ni dhi penj Meru kasto ng'ano noluore duowe. Elizabeth kwano na moko kum dongruoge moluongo nyinga Kechieng. No tugo ga Charity of Kenya mani tugo ni. Mano kelonwa siling 400,000 mogero Langi primary school. Maji be nong'ur niere gimomiyo ogero mana Langi nowinjo oger skunde te man Kulogi. To pesa no ne tin nok nyalre. Mar ariyo nokelo Ginga Odinga Jaramogi moyawnwa Polytechnic mantie kan. Mar adek ene motemo matek ma skul ma sekondari ni obet Langi ka. Nikech chakre Langi ne chakre onge nyathini mochako somo e skul moro oko. Nyithindo somo Langi ka te nyaka mapod nitie mapod somo. Langi secondary nyinge nitie, Langi Polytechnic nyinge nitiere. Skul moro nitiere Ikadem na Genga nyinge nitiere. Dala Kechieng ne pong' kod welo kendo monde wacho ni ma
ne en ting' mane gikawo mayot. Ne en gi welo sawa kata onge kata entie chuni ni biro tedo. Koro kopo ni nyise ni jaduong' jok mine ni kelo kagi ne kuodhi kama jogi ok dwari to nyisi ni jasigu ne watna mane ng'ama winji yer moloyo an mage jok mahero mok dwarago. Kuom osiepene, jatend piny machon Daniel Arap Moi ne osiepne mangita gi del gino mane omiyo thuolo mar rado kod Malkia Elizabeth to kod ruodhi mamoko. Okono ni kinde moro majoni ne nyono jodak makanyamwe kar chung od bura Mandhiwa kimanyo bunde moro mane ogwenyore kendo kanye mana Kechieng ne obale kod DC ewi roth mane rodho godo jopiny e kinde no. Sama ne bunde nolal Kubodu makoro kel Yesu maonge ninde udi ka e gweng' ka en manokore DC ma Homa Bay ne iko jowa gi kayem jogi kia kata bunde we jogo ninde bunde no manyur kuom jogu mung'e tiyo kode ma kamoro ni kode kanye kama Yesu nowejo Kanyamwa omiyo jo Kanyamwa pod para kech kendo kata kano dako Mabei ne yudo ni kanyo ne giyudo kama girawe. Miane picha mar kaka chali imanyo bunde kae. Piny ne geri chuo nok ninde udi kendo mine ne punda ji no luor kabisa maonge ng'ama nodak mano story ma jo Kanyamwa ong'eyo jo Kanyamwa madongo masani matindo gi manyalo kia to en manochungo wachno en manochungo ke jaduong' ne nigi were moro ma koloso ka wuoyo dichiel tiwinja ka piny okwe kendo waduoko yudora sano ma kata mane nyalo paro ka olor TV en mano ywak no Uhuru Kenyatta yawno TV yae TV ni wach manade dongo no yawe Uhuru Kenyatta olor TV Raila wach mar TV ni wayago ayae TV yae. Higa mar 2015 Akechieng' nomboro ywak ne Uhuru Kenyatta ka jatend migawo mar tudruok Fred Okengo Matiang'i noloro TV mag analog ka ji dhi e yore manyasani mag digital. Akech wacho ni nohero wer kendo ne nyong'e ahinya. Nohero wer moro mamit niya nitie piny moro ma ber chutho Ruoth Nyasachwa oritwa kanyo olosonwa kadak e polo wan namor nyaka chieng' wan amor kwatundo e polo wan amor nyaka chieng' wan amor kwatundo e polo. Mano Magunge Choir Master kendo kata kane ji oromo kata kama koro kowe ng'ato en emo conduct werno pastor okoni pastor korka werni to koro wena to kendo inyalo yudo ni joma nodhi kanyo bedo mamor ni nitie piny moro maber e polo koro mano dong nobedo jayalo. Jakoram Gajwang' ka pine nitie kato batise machomo tir kapok odeko. Watieko siganda Kechieng' ka chieng' bende donje ode nyakwa Ramogi. Erokamano kuom bedo kode chenro ni chakruok ne nyaka giko mare ka jata chenro ne en Walter Wood Koweru. Thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Aworo Walter Nyamba katanda ber kanyo wer mower ka ji chiegni tieko en wer ma choko ji kendo to ji wuodhno kata ando tisero kamani wuok kuno ka chieng' bende podho kimiyo sigana mara Kechieng'. Wadhi e weche mag ohala Nyakwarom Gajwang' en ni duol matayo wuodhe makare apai NTSA orucho oko lesen mag kembe kod riwruoge saga maromo 67 mag matatu. NTSA orucho lesen mag kembego kuom rem luwo chike matayo chenro mag sekta ma wuoth. Jopiny onyisi ni kik idh matatu mane bwo kembego magin kaka kambi mar Famwena and Kuma matiyo Yugis Kisii, Ogembo, Kilgoris, Migori Town Matatu Sacco, Migori, Kisii, Homa Bay, Kisumu, Mumia Safaris, Gascop Holdings, nitiere mano mar Saipa Premium Sacco, wantiere kod Tel Aviv Travelers, Western Safari Sacco, wantiere kod Usenge Shuttle, mano madhi Usenge Bondo Siaya Kisumu, wantiere kod Moline Safaris, kata Moline Safaris, mano Kisumu kochomo Nairobi,
kod Mbukenya Success mano ma Nairobi, Kaluo to kod Imbo mago ma NTSA omayo lesen mabende lesen gi gin mago ma okum. Kadhi nyime en ni tugo mashabiki.com ochiwo tangi mag pi maromo lita 4,510 ne skunde kod kanise mopogore pacho kaendi kaka achiel kuom chenro mare mar duoko lwedo ne oganda. Ikine pod koth pod medo chwe, shabiki.com komakore kod kambi ma poa tanko ka okang' mar konye kano pi kaka achiel kuom yor bedo gi ikruok ne kinde mag oro. Tangi romo 80 ne chiwo ayanga kod director mar Shabiki Freda Fune, jatije ma poa tank Raj Patel kod jakom mar BCLB Jen Kamau kar dak mamalo longo kendo biro konyo skunde madore counties 17 e pacho ka. Madam Chair and the CEO. By contributing water tanks to schools in need. Clean and safe drinking water is a fundamental right that every child should have access to, and we believe that it is crucial for us to support communities that we do business in. We are not only ensuring that students have access to clean drinking water, but also encouraging a healthier and more productive learning environment. It is good for us to look at the positive side of these rains, and the partnership, and this partnership epitomizes it. And the water harvested here will go a long way to supporting children in the beneficiary schools. Shabiki.com has continuously showed a commitment to positively impacting the areas in which they operate, specifically in the Kenya jurisdiction. And today we gather to recognize and celebrate their most recent corporate social responsibility initiative. Kadhi nyime yuaro kusimenje wikama igero chiro no manyasani mar gedo mare osiro kod piny owacho mamalo kutenore kod piny owacho mar county manengo maromo shillings $1.55 sub county Masuna East. Jodak ma Kojea ywak ni chiro no magedo mare na siakore daro e chiro mar Kojea kenitiere chiro mar Ogwedhi Masai. Jojuma noloso kod jopiny kama. Sub county Masuna East na chiel kuom sub counties e county ma Migori moyudo chiro manyasani ma igero kod piny owacho mamalo ka okalo kuom migaono mochung' dongruok mag bombe kaachiel kod gedo mag ute ka otende kod piny owacho mar county ma Migori. Chiro ma igero kod omendano maromo $55,000. Gedo mar chiro ni e sub county Masuna East mane oyaw ayanga e kinde ma jumbe 3 mokalo kod gavana ma Migori sani nitiere kod ywaruok. Gedo mar chiro ni manyasani osechaki e chiro no mar Kojea kendo mise osekuny. Kata kamano ywaruok ochako mienjo e kind jodak ma Kojea kod piny owacho ka jodak gi wach ni piny owacho sani koro nitie kod paro mar daro chiro e gwengo ma Kojea kendo tere e chiro no mar Ogwedhi Masai e sub county no. Why did you launch this market if this market was not for us? We have so many questions to ask. Dako mawido odomba oketho kokocha te nigero chiro ochwerno temo termo dhurie mapibo dhigo kawuono koro chiro tero Ogwedhi ni jomoko dhigo. Jodak ma Kojea ne obago ng'anyo ne piny owacho ka giramo ni chiro ni manyasani ok gol kanyo. Sirikal ka uyie konywa mondo chichwa ni oger, wan bende wago mana kura kendo ng'ama go kura de kura igo mana chiel. Na kuomba ukuje utusaidie kama wanakojea kwamba tuweze kupata soko yetu ijengwe na wamama wetu waendelee kufanya biashara. Ina wasani chungo manomene lo to kana okelwa chiro kama standard to wadwaro ni mondo mine obion wan kama gichunge. Giywak ni piny owacho tuoto gi oko e chenrogo mag dongruok kata bed ni gin bende gigolo suru kaka jokenya mamoko. Nikiyie mdonje ikel kalikati wa mondo losnwa yorni mondo bed makare nikech ok wadwar ni jomoko ubiro to kawo gige wa to dhigo. There are some cartels who sat down with some people. We don't know how those people sat down in another place called Rabuor, and they came back and told us that we are not being given this market. MCA no makwa Kalebo Ng'ele wacho ni kata wuon pok ne oyudo ler gimomiyo chiro ni koridaro ka wuok e chiro no ma Kojea ka itero e chiro no Mogwedhi. Gir sirikal mano osetimore ni loko dichiel libubu en gweno mimako minego
This is a project makonyo community. And malo kumidwa onge kumoro ma wajang wadhiye wan wang'eni gini gir community nosebedo launch gavana ng'ama duong' kuwuok mobedo piny mobedo mo launch tinga jang ok rumors moko ji adek moko pore ni loko chiro from where and we cannot accept mano wadagi uru. Kata kamano apisa maduong' e migawo chochego mag ohala e kaunti ma Migori Victor Ouya to koro ramo ni chiro ne igero kojeya kaka ne osechan. George Juma, Ramogi TV, Migori. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Panda will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ikrina nyero ma okru. Riuri kodwa tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. You're beautiful. Dogi. Dogi maro mena no. Mokwongo be chunya ok dwari, sikutaki. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Gi ng'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukicheki lunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai.
Fadi pap kwa chama ko jolo matimba dhula mawa keini majolwenyo ulinzi Wycliffe Otieno nyiso chir mar ni tim no biro kao kombe mar FKF season motene tugo mar nus finals kod tim mar Kenya Police Bullets. Karabiro ni tim mar Kenya Police Bullets pekne gi league maduong' mapachoka. Otieno wacho ni tielo mar okombe mar FKF biro bedo mopogore. Koyango ni kuonde magiserido mondo gid loche nus finals mitugo gi kodira koyango mage kinde orako mar timno Maikore ni tugo mbiro tuge alap madandora kama tima Kibra Soka biro rako rekod Zitech Sparks tugo machielo. The league is almost elusive, let's say. But then the cup is what we have at hand. And they also know the importance of having this cup. And that's why we are really putting all our energy into the cup. The last time we made a lot of mistakes in our back. And then we conceded an early goal. So it made us a little bit uncomfortable. And my players panicked. So this time around we've been working through the ranks, through the midfield, defense, midfield, going to the striking, so we are better off. Kwa gol ne migao matuke mondo yarwange kod bade konde duto mapacho kai weche magero talante tuke mopogore. Jodake gwenge mag God Elgon wacho ni osejwangi kendo weyo gi chien e weche mag tego talanta. Kai kwa jatend migao matuke Ababu na Mwamba mondo lim gwenge go mar yango kendo tego talanta mag rowere. Bende gi kwayo kaunti mabungo mondo bag tuke mabiro yango siro kendo tego talanta. Toka tuan alafu timu kwamba hiyo ofisi isiti kulala zaidi. Hiyo ofisi yenye inasimamia sports kwa kaunti isiti kulala sana. Ofisi yeni iendelee kulala sana. Sisi tutapewa ndio yetu mpira. Kwa sababu kama ni Bungoma County iko hiyo ofisi ya sports na sisi pande ya tuoni. Na wao wana mpira county hapa. Tournament lengo lao ni kupunguza hiyo ukaaji wa bure pale nyumbani. Kapamba hiyo mambo ya early pregnancy, malengo ya kibe pamoja na mambo ya dawa ya kulevya. Alafu serikali ikaweza kusukuma wazo juu ya mambo na pombe. Lakini vijana wa Dunga I'm very happy kwa sababu pombe imepunguka, maasi mabaya yamepunguka, basi hii ndio mwendo. Kadhi nyime ng'we kinda maiga kaiga mong'ere kaka Mountain to Mountain ibiro bage kaunti Manyeri tarik 21 dwe mar aboro higani. Ng'wech ma kilomita 89 machakore god Kenya kendo rume gode mag Aberdare sigeno mar yoyo jong'wech mathoth ka ipimo kod higa mokadho. Bang'wenyo kan loso tok yango siro jang'wech Ruben Njoroge mane jaloch higa mokadho mabiro dhi e piny Afrika ma milambo ng'we kinda ma Comrades wacho ni ng'wego yaw thuolo ne kaunti Manyeri nyuolo kendo tego talanta. Gini gero ni gibiro tiyo gi thuolo no mar jiwo rowere mane giwere ng'wech mondo wuog oko kendo laro simbo mopogore. From Mount Kenya to the Aberdares. And the cause of the marathon was to sensitize people on importance of climate change. We are also looking for sponsors to handle this area because it requires financing. And one of the sponsors, I believe, Inoro Citizen, the way they did last year. We're also reaching out to other sponsors. We have also reached sponsors to sponsor this gentleman here to go to South Africa. Erokamano nyakwar magikombero kode chakro nyaka giko e chenro mar imore maga mesa makawo weche manyien nobedo gi thuolo mar loso ni Otieno ma kawuono to kod odhiambo ma kawuono
Ubedgi Otieno Mokwe, nyinga Uchengi Manuel, jaloko marwa en Belinda Adhiambo.